we waduoge studio karka mondo mi wadhi ane nyime kod gik mathoth mabende nitiere karka mabende waluwo FCPA bende siere winjo paro mowuok kacha kaunti ma Kisumu, jopur kaunti ma Migori, jodak man kacha moting'o rowere mamoko matimo tije mopogore opogore. Umi paro mane ma en twak moko ma jatend piny adhi chiwo to chiwo ne jo Kenya ma osejok kata penjore ni piny koro chomo kanye wano odhi twak kono achal mar piny Kenya to jo piny penjore ni wan wachom kanye kamontie sani gi pek mar ngima pach nya bedo mane mapiyo kata bana tom Nduku bende kaka ojo kaka jo piny loso iso ni weche kubaya ahinya ng'eny ji ok osedhi maber winjo ngima osebedo matek to mano is a wake up call to the government serikal especially President Ruto ma is man in charge. Aya microphone mari kona nda los ne sasani kato bangi ang waduogi iri chaka gi molwar ang waduoga ne wayude ane oridore arida piny ang ja mak duolo biolose kine modhi nyime karka tom Nduku mana kanyo kang waloso gig tudruok marwa kod FCPA ben adziero kine ma ontiere sani angena ngwabir thuolo mar dhi nyime kode ginene yo machala magi pach jodak moko kaunti ma Migori kod Kisumu mane gima ntiere ground ingene kawuono kare moni giluongi Outa ineno kamiyo kiene dalagi ageno neno chenro ango chiwa ne paro mamoko mapontiere kamiyo kiene dalagi tene mancho wacho ka Ruto maber to kamiyo kiene dalagi en janyang'ande kamiyo joma gigo koro timore you see ingene Cleophas gima winjire ni sirikand ni okoso dhi maber to sirikand ni emowone moketho trade ting'eno onge piny manyalo chung ka trade tin sirikand ni monego industries nikech onge raw material ma is available ma can make the end product manyalo dhi siro bo us buduogo buji cham obedo do ma wadwa import obedo ngo one deal gi gimilo no middleman in the market economy mano piny ok donga go piny nyaka bed go primary items mage monyalo achieve nitie jok moko maka odhi duka to ter manodumbe ka noduogo ringo kilo iwinja to sani ochopo no kana na lothi dala ji dwa dhi nyiewo ma ng'ato no ne mogolo botero you understand so it means ni ananwango Nyasaye ng'ama ber nikech Nyasaye odhi opuonjowa ni sirikand ni kara gilame Jumapil ka Jumapil to kara ogilame maber kech ing'eni kirango Biblus ruothe mane Nyasaye wuoyogo kendo ruotho ne ng'ama ne leko en ng'ama ne Nyasaye guide kabisa and President Masani is very dedicated to God makaka wacha El Nino ni obae akia iwinjo akia dier ma Nyasaye akia ne jomolemo ge jomaricho akia I don't know nikech en ng'ama Nyasaye nyoni go kuongo mi information maduong to kine ka koro sani bro nwango ni gini yomino ka jopiny ka ywak pesa no so cham chon it is not there koro joma ywaga gi ibro na chako winyo ter jo National Youth Service okaw jo lwenyo ter kuno without any budget ng'amo kel mondo konyi makech kayo mogik koro gima duong' mana nyalo wacho kae and ngengra talks madhi Ibomas we have had enough experts who have talked gima duong' ma president otim gima call gigi sani ma president onego tim gi ng'ise ni nyako dwar harmony to harmony maduong' en ni nyako recognize no position exist obed pingi jakomrela moludinga giwuo to gidogi archives nikane pinyo nindo kama ndalo Kenyatta na ngisi diere moro ka when I was reading kapota 10 nyocha na somo literature Kenyatta senior was not a person mane wuoga mang'eny and he would test an economy iwinja nikech Kenyatta kata kane dwa diarambe to police ma order na dwa no mark ngata ma wuotho maranda tichajo ji siling 20 tapar uketo na mararambe tapar to gedo mane mogero KCC mage mogero High Court that is what is in the docket and the intelligence is there which can inform the president okune Kenyatta ne ko keto nji tax and I remember around 1978 papa na kadwa donji class 1 around 78 ne Jeremiah Nyaga was the minister for commerce and industry to no medo mogo Kenyatta used not to talk akina no president Masani ni wuoyo Kenyatta ne wuoyo na national day to ko chopo na winjo no minister na ncho medo mogo utungla day kawuona dwoke piny gutungla day nke chuso achieve gima no dwaro you see to kine ka president wani
no onge chiemo inyalo predicte ni kiny nitie hope. Sani ng'e jo Kenya nyocha wega ne April bro dwoko mafuta chien. Sani jo Kenya so ng'iyo. Ke kon ni chopo tarik no to ing'e ni omedi adi. That is what people do. Nikech bed ni gen go pesa donjo gi madhe ga kapok oromo sa uchielo tieno. But pesa no be yongo go. Koro you just wait to meet what has come out. Koro gima duong'. Mana neno ka President Boma sani kaber onego gi conclude their talks. Mondo gi yaw talks between the opposition and the ruling party. Mondo jogi owuo owinjire ni Kenya dhi nade. We just need Kalonzo, who is the chair, go leader of majority, who is the chair on the other side, go President Raila Amolo Odinga, go jogi, gidhi gibed piny to giwinjire ni wadwa tero Kenya kanye. There is already a mistake. Let us find out. Yes. Mane parliament karakane